Nyakwaramogi Ajwang' dakika en 33 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Antiere kae ko jafombo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wanyisi gigo manitiere gazeta silieko ni mana matin. Kata kamano wadwa lidhe mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Yaore Hansel ichio nade? Yaore ahinya Joyce. Kawuono yie na mosi osiepena moko ma tinde nena e Ramogi ka. Gin joga ma kanisa kochacha. Ok giwinjo luto nikech an kanyo koro ginena. Group moro ma kanisa wakocha miluongo ni Jerusalem Squad na wasalimu sana katika jina la Yesu. Amen. Na gino ni giwinjo kata salamu magi ochoponegi e yo makare kendo gimed mana kete Ramogi TV nikech wang'eyo ni kata jogo mokwuo dholuo kinde mathoth keto mana Ramogi TV kalo ni giwacho ni giero chenro magwa e yo makare. Kata kamano Nyakwaramogi Ajwang' imbe wanyalo mana wanyalo puonjore dholuo waduto kachiel kaluore no ken dhok matek ahinya. Kata kamano Hansel e gazeti okinyi makawuono Daily Nation kachiel kod The Standard kwang'iyo weche mag gazeti ariyo gi omiyo pek kawuono pogore. Anno ka gazeti mano ma Daily Nation omiyo pek wechego mago maga kaka omenda $1 trillion mano gowi ma piny Kenya nitiere godo bro bedo ka hinyo ja Kenya in kachiel kod an. Gazeti mar The Standard to kete ka ni the one term plan mano chenro mano mar kweth maketo sirikal tesre nitiere godo maneno ni jatend piny Kenya William Ruto obedo jatend piny kuom tam achiel kende. Kata kamano pod warito neno ni to gin okenge magi chwano mar mondo mi giket piny to bende en ng'a magibro bedo ka gichungo mar mondo mi obi orakre kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mabiro. Adona chako kod gazeti mar Daily Nation Hansel mana weche mane wawacho kata mane wawacho ni gazeti omiyo pek okinyi makawuono how 1 trillion shillings mbadi debt will hit you. Mano kaluore kod kaka gowi makamano bro bedo ka hinyo jo Kenya ka sirikal nyaka sani nitiere kod chenro mano mar medo kao hola mano maderom $1 trillion makori bro bed ka ikao e pacho kae nikech wang'eyo ni kinde mathoth sirikal ne kao gope pinje maoko kata kamano sani koro gowi $1 trillion ni iwacho ni bobed ka ikawe e pacho kae tiwacho ni ma kokao to seche moko jogo manitiere sekta mano mar jigiwegi kata ohelni mago mag jigiwegi ema nyalo hinyore ahinya kaluore ni bengi kinde mathoth ohero mar mondo mi sirikal hola kaloro ni hola momi sirikal iwacho ni ibo bed ka idwoke kod nyinyo maseche moko bet bop kopogore kod mano ma omi ng'ato owuon manitiere kod ohala mare owuon. Kopogore kod mago bende nitiere weche mopogore ma wabo bedo ka wang'iyo e gazeti mar Daily Nation okinyi makawuono mano moriwo nyaka wechego mago mag somo kod wechego matimore e sekta mar matatu e pachoka kachiel kod wechego mag siasa. Kata kamano kotudore kod wach magimiyo pek adona dhi it gazeti mar ang'wen mar gazeti mar Daily Nation Hansel. Mana kaka isewacho no yang ka number 1 jo Daily Nation osegolo kaeri kaka jatend piny mosekalo kuonde mane gitere e gowi ma Kenya nigo. Wachore ni ka ne Daniel Arap Moi ne wuok ne en 630 billion. Kibaki no double it to 1.8, actually triple it to 1.8 trillion. It's even more, 1.8 trillion. Kae to no the jatend piny Uhuru Kenyatta ma koro no chwale ahinya en notere to 8.7 trillion ma king'iyo chien ipenjore ni to 8.8 trillion mane owewa godo no ang'o malong'o ma wanyalo kwano ni nikech yudo gik malong'o ahinya mane sirikand Uhuru Kenyatta owewa go Kenya ka tek yudo kiwe expressway gi SGR yudo moko go tek ok yot. Sani koro jatend piny masani William Ruto osetere nyaka 12 ma king'iyo percentage no to chaka gima en odhi double gima ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta noweyo. Koro chaka gima jatend ker ka ker ko biro to gowi medore diriyo. Aparo ni kin Kibaki gi Uhuru ema no medre didek ema koro wabo luwo wacho to kata kaka isewacho no mbari to osebiro gi strategy ka mar finance tije mag sirikal ma 1.1 trillion ma budget mano deficit mantiere ibro kawo hola ma gitemo make sure ni hola no oko kawo pinje ma oko nikech gima giluoro gini nyaka understand gini totality gima aneno ka sirikal oluoro ka en nang'o ni ka gikawo hola ma oko depend on exchange rate. Samoro exchange rate kodhi malo bana exchange rate mar dola exchange rate kodhi malo to pesa no medore to kose medore kodong kata to ok oduoga piny to kikete locally kata matene ni rates mitiyogo
gin mag Kenya shillings, matiende Kenya shillings koro onge change moro unless economy oplummet kata ka nitie changes moko in economy. To bengi ma Kenya kata chal ka gima wacho ni gin gihero mano nikech matiende ni koro gibro miyo sirikal hola, ma mano miyo okenge moko ma giketo mag lombo oeni matindo tindo gi jogo mawegi e piny Kenya ka mondo ka hola bro dok piny. Ka eri aneno ka page mar 4 ka aneno ka od bura nitie komiti moro mano ket kanyo ero mano ne onon ni SMEs odongre nade, to wacho ni nitie kaka SMEs nowuok from 7.9% to 0.2%, mano en growth matin ahinya. To wachore ka ni kata kamano to kindego hola mane corporates kawo miyo sirikal ma Kenya ka no double kowuok from 8.6% to 16%. An gi pacha aneno ni sirikal onego break gini piny. Giwacho ni wadwaro 1.1 trillion. Kata kamano to gima wadhi timo en ni percentage ni ema wamiyo bengi ma Kenya ka, to percentage moro ni to kata mana japiny bende nyalo holo sirikal. Ahinya to jogo manitiere kod ohelni matindo nikech wang'eyo ni gini biro bedo ka hinyo jogo manitiere kod ohelni matindo nikech ang'iyo kaluwore kod gazet ma kama iwacho ni atamalo mano milion 7 maderom milion 7.6 gin jogo manitiere kod ohelni matindo e pacho kae, kata mane kwan mag ohelni matindo montiere gode pacho kae. Tingi iwacho ni ohelni matindo ma kamagi nitiere joma thoth ahinya magi ndike tich magiwacho ni maderom atamalo 80 nyaka 90 mano mar jogo makoro yudo tije jogo manitiere kod ohelni matinde pacho kae. Tiwacho ni mano en jogo maderom milion 15 e pacho kae. Ka bende iwacho ni omenda makoro wacho ni mano makoro giyudo iwacho ni en maderom milion 18 kata milion 20 makoro nyaka sani miyo GDP mano mar Kenya bede atamalo 40. Mana kaka iwacho winjo bed ni goyo kwanono e yo makare mar mondo mi sirikal kik yut te to jogo manitiere ohelni matindo to koro dong' maonge kuma ginyalo kawe hola, nikech ka gidong' magionge kuonde ma ginyalo kawe hola mago bende nyalo thiro ohelni maggi nikech mage kuonde ma ging'iye ni giyude pesa to koro ginyalo kata ting'o malo stock ma gintiere godo. Sama gima nyawacho ni tij sirikal maduong' number 1 and safeguard jopiny. Of course projects ma sirikal timogi magiro projects mabeyo kwa nyawacho ni nitiere marach ka kotim gi yo malong'o maonge mibadhi to gin projects mabro kelo dongruok. Wang'e ni ndara mar Uroni ma Osamino onego bed ni loso, nitiere weche mag dams jatend piny Kenya nosesingo, nitiere weche mag thieth onego bed ni iketo weche mag somo gi weche mamoko maonge gin gik mabeyo. To kata kamano to jogo machulo osuru mang'eny Kenya ka ng'eny gi yudo ka gin jogo manigi ohelni matindo tindo gi, jogo madhi tich, jogo ma ondiki emiyudo ka 30% moro nitie kaka ing'adi, pay as you earn be nitie kaka ing'adi, mage makoro kendo dok to pod itiyo godo e dongruok. Koro sama ithiro ohendni to miyo yuto ma jo Kenya bende dok piny, miyo jomoko bende lose tijegi, miyo ni moko bende iloro. Higa mokalo ok nobedo mayot ahinya ne ohendni to ne hope ni nang'o ni higa mabiro ni bobedo mayot, to kata kamano chal ka gima pod odhi bedo matek. Koro emomiyo nawacho nang'o ni nyaka sirikal ne ni percentage ma kama ema bengi ma Kenya ka nyalo holo sirikal mondo gimi public bende opportunity mar holo sirikal pesa through gik kaka bonds ang'o, mondo ja Kenya bende at the end of the day share mar interest ma ichulo no ja Kenya bende oyudi. To kiwewe ni bengi lilo ema bro chiwo pesa no to bro bedo matek ahinya ne ja Kenya. Nyakora Mugia Jongo tudore kod mani nyalo somo mano matut et gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Adwano dhi et gazet mar 2 otudore kod ng'anyo mano mar weg matatu mano timore boma ma Nairobi ka odiochienga manyoro. Nikeka ni commuters bear the brunt
of war between matatus and bodabodas. Wang'eyo ni jogo manitiere sekta mar matatu osebedo ka chwalo ywak margi mano kotudore koda kaka jo bodaboda osebedo ka wang'o nyamburko margi kapo ni masira owuoka e kinda jo bodaboda kod jo matatu. Kakoro nyaka sani magi duto notimore kaluwore ni nitiere matatu moro mayande otia mach kuome tok ka masira nosewuoke. To nyaka sani koro iseyo serikal ni nyaka sani koro gisekoso kata pok gikawo okang' moro amora malong'o mar mondo mi gitiek maundu makamagi. Kakoro odiochieng' manyoro e kinde ma koro ne gibago ng'anyo jopiny kata jowuoth mane koro wuok ni dwa dhi e tijegi par ni nyoro neno wuok tich. Matiende ni ji mathoth ne dhi kuonde mag tich. Kata kamano jomoko ne koro chuno mar mondo mi owuothi mar mondo mi gichop kuma giwuoke. To koro jogo manitiere sekta mar matatu kotelnegi kanyo kod Intercorridor Mobility Chairperson mano Joseph Kagai odiochieng' manyoro koro ne giywaka kata giwacho ni ma e chakruok mar mondo mi giwinjwa. To koro odiochieng' manyoro ne gioro obila mago mag GSU mar mondo mi okethi kata omaka nyamburko magwa. Kata kamano giramo ni chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich gibiro bedo ka gibago ng'anyo nyakoro sirikal kaw chik kaluwore kod chike mapacho ka kotudore kod wechego mago mag tia mach e nyamburko maggi. Chal ka gima sirikand William Ruto ni tiere ka higa ka higa ndika ka ng'anyo chako ga escalate. Ochako ga Januari kanyo, dakteche, jopuonje, jo bodaboda. Sani koro donje sekta mar matatu. Sani koro kochopo dwe mar 5-6 kanyo to koro tedore. Chal ka gima koro en gima koro dwa timore higa ka higa ma sirikal onego ng'i wachno ahinya. To nyoro to kaka isewacho ni en midhiero maduong' ahinya ne jogo jowuoth manye temo donjo e boma ma Nairobi gi bombe mamoko be matin. Kata kamano to maduong' ahinya ng'anyo ni nyo affect boma ma Nairobi ma koro nyobedo matek ahinya. To lal mar jo matatu nyoro chal ka gima en yuto mar jo bodaboda nikech giwacho ni we are making a kill today. Yato ni gini eri onego dhi nyime nikech sama matatu onge mateni koro ji biro tiyo gi taxi kata ji biro tiyo gi pikipiki. To nderni to matatu nyotemo loro to kata kamano kanye gitemo loro to nitiere nderni moko ma pod jopiny nyalo luwo ma donje boma. Ywak na en ni gino onego kete twak malong'o. Sirikal onego luong stakeholders mondo ji otwagi. Mano number 1. Number 2, ma eri en opportunity ma sirikal revive public transport mane wan ga godo 70s, 80s, 90s. Ndalo moicha ne Nyayo bus waduoga bedo gi Kenya bus ma be koro nobedo privatized. Ma koro gima acho ni ma eri en opportunity mar sirikal neno nang'o ni public transport oko we lwet private sector te nikech sani koro ing'e ni chal ka gima public transport ni e lwet private sector te. Sirikal onge mtokni manyalo konyo jo Kenya donjo dhi tich kata mana dhi kuonde ma gigombo dhieno. Mano ka inyalo duoki nyalo kelo some regulation at public transport. Mar adek en ni adier en ni bodaboda ma Kenya ka ok osebedo regulated. Nitiere senator ma Boni Alwale notemo kelo bill moro to bill ne ji neno ka ne biased. Ma koro Senate nokale kata kamano to no withdraw bang' ka koro ne nitiere outcry mane wuok kuom bodaboda sector. Aparo ni sigano ne wang'iyo kaeri higa mokalo aparo. Kata kamano to an aywak niya bill neno onego ng'i obed amended. Onego none matut gi stakeholders. Ngeni masa en nokele kende. But sani koro onego kel stakeholders obed piny ong'i bill no ni bill no ni gang'o manyalo konyo ja Kenya nikech ok en kata matatu kende miwang'o. Aparo ne 2022 kata 2023 tie nyadendi moro bende nobedo harassed mag gino nokelo koko Kenya ka. Mtokni ma private waneno ka samoro jo bodaboda toyo to be sama jo bodaboda ok follow traffic rules ni an kalor kata mana e ndara ka the number of times maneno ka ja bodaboda ituomo nikech ok ong'iyo taya
ng'eny ahinya. To Hansel kapod wantiere mana iti gazet mar ariyo kanyo, mana piny kanyo, nyaka sani bende koro nitiere okila ma koro odonjo ne piny owacho kalore ni ok gisebedo ka koro ginono gigo matimore e sekta mar matatu e pacho. Wach kae ni nitiere okila ma nitiere boma ma Nairobi kae ma koro odonjo ne sirikal kata osu sirikal ewi gino ma koro giwacho kae ni en koso gayo sekta mar matatu mano mar boda boda e pacho kae ma koro nyaka sani wacho no osenyayo wechego mago mag masiche mag apaya, wantiere kod wechego mago mag monjo ji aoyaye mano miluongo kanyo kod dho ngere ni mob violence, kaachiel kod wechego mago mag chocho ratiro mag jopiny mano mewacho kanyo ni sexual assaults, kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore e pacho kae. Kako riwacho kalure kod data mawuok ka NTSA iwacho ni higa mar 2024 ne nitiere kanyo kod kwan jogo manowito ngimagi e masiche mag apaya gin 4,748 tiwacho ni nus margi gin jogo manotho kalure kod masiche mokel kod boda boda e pacho kae. Mane momiyo nyaka sani koro odonjo ne sirikal kiwacho ni sirikal ok osetemo gayo sekta mar boda boda e yo makare kako winjore obedie pacho ka Hansel. Mr. Rogers Monda to aparo nigi kes moro ka ma onego doho winje, kes ganeno kod doho onego winje nikech adier madier ni sirikal osejwang'o sekta mar boda boda. Sekta mar matatu no chandowa for a while, sirikal notemo masani nitiere some sanity pok ochopo kuma wadware but nitiere ber ma waseneno, osekelo SACCOs moko ma osetemo ng'iyo maslahi mar jowuoth better compared to igni mokalo. To boda boda to waneno ka ng'ato wuka samoro owe sikul, waneno ni boda boda is the next thing. Nyaloso gi osiepna moro nyawacho ni chon tanowacho ni Kenya is an agricultural economy. Sani Kenya has become a boda boda economy ma iwuoka sikul kama to sama pod imanyo gimidwa timo cha to boda boda osemiyi tineno ni osebi boda boda maonge kata tiegruok malong'o igoyo mana lap ariyo kende tiseduogo wacho ni koro itegno dhi e ndara. Magi gik makelo masiche. Osiepna nye parona ni kipenjo penja boda boda ni road sign cha ominang'o ng'eny gi ok bi nyisi ni road sign nikech ok gidhi proper through the proper driving school procedures onego bed ni giluwo. Koro mae rien ywak jalni okwot NTSA, okwot Kenya National Bureau of Statistics kowacho ka ni ntiere ajali manotimore higa mar 2024 kuom mana ajali madhi malao 4,748 to atamalo madhi mana 50 ne involve jogo mani ni e boda boda sector. Mamano koro manyisi ni boda boda sector contribute tamalo maduong' ahinya mar accidents matimore Kenya ka. To be owacho ka ni kuom road accidents manotimore higa mar 2024 about nentiere 11.8% increase from mano motemo wacho ka nang'o ni boda boda nyaka beri nentiere kaka medruok no boda boda no contribute Kairi otiyo gi NTSA data kowacho nang'o ni kind Januar gi March higa mar 2025 kende motorist 301 noyudo hinyruok gi passengers bende nitie manotho e crash mag boda boda. Koro en sekta monego ng'i. To mana kaka iwacho wageno ni ibro bedo kaka obura nenie motegno mar mondo mi ong'i ane kaka inyalo gas sekta mar boda boda e pacho ka. It gazet mar adek kwadhi mana mapiyo piyo Hansel wang'eno odiochieng' manyoro riwruok mano mar clinical officers mano Kenya Union of Clinical Officers gikone wanyalo wacho ni ne gi chope winjruok kod duol mar governors e pacho ka. Iwacho ka ni clinical officers have signed their first collective bargain agreement in almost 10 years makoro nyaka sani koro mano ndamo maduong' ahinya makoro gisegoyo ahinya nyate kinde makoro gintiere wuoth mar neno ni gibedo kod lwasi makare mano mar tiyo e pacho kae. Iwacho kae ni kuko odiochieng' manyoro magibiro toka ne riwruogno oselos kanyo e higa mar 2017. Par ni magi duto timore bang' ka ne ging'anyo
chakre dwe mokalo, mano dwe mar 12 higa mokalo, nyaka wanyalo mana wacho ni juma mokalo, chieng' tich adek, kama koro ne gichungo ng'anyo margi bang' ndalo mathoth ahinya. Mano miyo jotuo okale winjruok mopogore opogore. Nyaka sani koro wach kae ni CBA ma koro nye gichwe kokgi odiochieng' manyoro bro bedo ka miyo osara margi idho malo nyaka 338 ng'ato ka ng'ato. Wachore ka ni range mar lowest paid clinical officer they depend gi area ma intie en rural koso en e boma. Ma rural bro chamo ok matin ne alufu mia gapar gi siling 900 wiye, to manie aban ok bi chamo matin ne 338 kanyo ero. Koro magi gik ming'iyo, to gima duong' manye giwacho ni nitiere legal protection sani ma koro gin go, matiende ni document to ginyalo tiyo godo e court, ginyalo ka nitiere kaka sirikal okiuka winjruok margi, to ginyalo dok e court magi tim nang'o, magi ne kaka court nyalo konyogi. To ywaruok ni en ywaruok mosebedo kaka isewacho no, masani koro wacho ni kata last minute before the final signing mag documents nitie ywaruok moko, ne nitiere some pending issues mane pok giloso, ma bang'e no to nyobedo aired out. Jatend kuko to wacho nang'o ni en ogone jog kanyo ma kuko erokamano kuom chung' motegno mok gidok, to nyaneno ka kendo nye gigo mos ne jo Kenya nikech hinyruok ma samoro gisemiyo jo Kenya osehinyore weche mag thieth. To giwacho ni ndiko mag clinical officers onego medre, nikech sani nitiere clinical officers 7,000 kende, to mano en deficit ma idwaro 24,000 monego bedni indiko kalure gi weche mag universal health care. Kopogore kod mano bathe kanyo bende Nyakwar Mogi Ojwang' nyalo somo kalo ni jo Kenya sani koro nitiere kod geno ni uchumi mano mar piny Kenya nyalo idhe inyanya to jogo manitiere sekta mano mar ohala e pacho kae e gine makoro wantiere higa mar 2026 gintiere kod geno ni uchumi ma pacho kae osechako nyiso ranyisi mano mar dongore. Iwacho ni kata obedo ni achiedh nade osebedo makoni kod kocha, kata kamano gino ni uchumi ma igeno ni bro bedo ka dongore kowuok atamalo 4.9 nyaka 5.2 mano higa manyien. Nyaka sani koro giwacho ni koro bro miyo ka koro miyo lwasi mano mar ohala bedo makare pacho ka. Mano Nyakwar Mogi Ojwang' inyalo somo It Gazette mano mar 3 kanyo. Adona dhi It Gazette mano mar 6 kotudore kod wechego mago mag SHA. Wang'e ni nitiere jopuonje ma yande oyudore e masira mar apaya oko mano mar skunda primar mano mar City. Ka nyaka sani koro riwruok mag jopuonje e pacho kae sani koro giseyo mano migawo mochung' ne wechego mag thieth kuom koso chwalo ne jopuonja thieth makare. Ka koro nyaka sani giwacho ni nitiere moko kuom jopuonja mano yudo hinyruok, to kata kamano nitiere ute thieth mamoko makata obedo ni ne gidonje winjruok kodgi ni inyalo thieth gi ute thieth makamago, jopuonj makamago ok nyal yudo thieth e ute thieth makamago. Mage moko kuom achiedh nade makoro giwacho ni gisebedo ka giyuda inyate thuolo mano mar dweche 2 makoro gisebedo ka gitiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA makoro ne oketgie kochakore higa mokalo. Hansel, aparo ni gima duong' ka en ni osiptende moko ma Kenya kata mana ahinya osiptende mag jiwegi sana osiptende machon mosebet Kenya ka, mano king'iyo osiptende kaka Aga Khan gi ni Guru Nanak, aparo ni Nairobi West Hospital gi moko mag kanisni onge yie gi SHA. Mane number 1, mane shida manika, nikech kaponi SHA tiyo malong'o to onego bed ni osiptendego sani onego bed ni nyalo bedo ni oseyiere gi SHA ma jopuonje gi oko onego bed ni wito ngimagi ka. To wachre ka ni bang' ka accident manyo timore no, Guru Nanak nyo decide manyo kiro jopuonje go oko manyo omiyo giyudo thieth e sama yudre. Koro chairperson ma Kuppet Ombok Milemba to ywak nang'o ni Ministry of Education gi Teacher Service Commission onego ensure ni all health facilities obed accredited under SHA. Wang'e ni
jopuonje no nyicha higa mokalo aparo ni kadhi rumo nogol from Minet to SHA. Mano ne en gima nokelo liet moro e sekta mar puonjo kanyo, nikech ne nitiere jopuonje mane wacho nang'o ni gini SHA ok ti tema koro iterowa kata nonego wewa e Minet wakachacha. To gima ne gioneno nang'o ni transition notim haraka ahinya ma ema koro nyalo bedo ni nokelo midhiero aina nikech nitiere osuptende moko mapok obedo accredited. Kata mana to winjruok mar jopuonje gi sirikal to wacho nang'o ni japuonj onego bed ni donjo osiptal moro amora to nyalo yudo thieth. Koro ageno ni sirikal owinjo ywakgi, nikech an ng'ato ok onego wit ngimane, kata kamano japuonj ok onego wit ngimane, nikech jopuonje gi ema tiego the next generation ma sama koro gionge no to already nitiere shortage ma jopuonje e Ministry of Education kaka nonro njogol. Wageno ni bobed ka iloso moko kuom ng'ikruok mano miwacho kanyo kod dho ngere ni teething challenges manitiere ahinya nyate kinde ma jopuonj dhi manyo thieth e ute thieth mopogore opogore ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. It gazet mar 7 kanyo Nyakwara Muge Jong bende inyalo somo kaka kit somo manyasani mano mar CBE ma koro ne oyangi ni bobedo ka golo oko mano mane ng'iyo mana ni japuonjro timo nade penja mano mar 844. Nyaka sani koro osebedo kod ng'ikruok makoni kod koch. Iwacho ni nyaka sani iwacho ni kaluwore kod wechego mago mag koso keto lai motegno pinya, wechego mago mag siasa kachiel kod nok mag jopuonja, kachiel kod nok mar gigo miluongo kanyo ni infrastructure kata gik ma jopuonjre nyalo tiyo go de somo e yo makare. Mage moko kuom gigo makoro osebedo kathiro lai mar somo mano mar CBE makoro nyaka sani pok orieny e yo makare kaka ni paro no bobedo korieny e yo makare. Hansel adwa nwadhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 10 no ka thuolo marwa mar nonro mar gazet dhi karumo. It gazet mar 10 no ka nitiere wechego mago mag siasa momul kanyo matina ka koro mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua sani koro oseyore owuon to bende oseyo mane en jalup jatend piny Kenya kuom miyo jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta mar mondo mi jomasawa ohere ahinya. Ondike ka ni Uhuru and I to blame for making Ruto Mount Kenya darling. Mano kod dore kod gino mag Gachagua owacho kanyo. Wacho ni nyaka sani koro giwacho ni gine ma koro nitiere kaka negi tugo e yo makare kata gine ma negi tero jatend piny Kenya William Ruto masawa emomiyo jo masawa sani koro hero gi. Tang'e ni magi duto gin mana weche mago mag siasa makoro timore. Inyalo to kinde makoro kila ng'ato temo keto ode kamoro achiel motelo ne yiero mar 2027. Hansel Gachagua osepimo joma sawa moyudo joma sawa gin joma emotions gi tugo godo yot kabisa. Koro mae e game mogoyo, mae game mosebedo kogoyo to sani koro chaka gima koro tere omanyo sympathy bende. Omanyo sympathy ni jogo ne ni ayaya o apologize okwang'uono wang'uone uru jok mane nyicha onge yie kode. Nikech oneno aparo ni nitiere rebellion moro matin waseneno ka Gadhoni gini osechako wuok. Koro temo bende mondo solidify. Koro temo luongo Uhuru gi jo Jubilee bende mondo bi machiegni mondo gibed one force achiel mawuok masawa. Kata kamano to anto magi gik mo ok anyal lurago nikech aneno ka mae riena shifting blame kendo. Ingeni in one side chalo gimo blame himself but kendo chako blame Uhuru Kenyatta. To Uhuru Kenyatta nobiro moloso kodgi moizo ni kiku goch ne William Ruto ma ok ne giwinjo. Sani to koro ene owuok ko blame Uhuru Kenyatta nang'o ni ene manotero Ruto masawa. Wacho ni mae otugo gi emotions mag joma sawa. Ma joma sawa onego bende oyaw wang'i nikech ka koro nyawinjo kata koloso e TV moro ma Kenya ka nyo wacho ni kata wana Kanja en jirande oseng'ado ne Kanja pi nikech Kanja no allow polise modhi omonje. Mane ng'at midwa yiero kaka jatelo Kenya ka ma pod onge chuny mar neno nang'o ni ng'ata kata debe ni Kanja nokosone to wamany kaka wanyalo resolve ng'at ma en onge ga solutions mag resolving issues en owuoga mana oko ni ng'ane manotimo ma ng'ane ni inaketi adwa goli bigi policies nyis jo Kenya nang'o wadatimo magi odonga higni 2 to wadhi ombulu en pod ogotaj higni 2 en mana higa manyien pod ogotaj Mount Kenya odhi e Kisumu los gi jo Kisumu odhi e Coast los gi jo Coast
owekere kata ni en sasa moloso to loso ewi jomasawa. Kenya ni ok en mar jomasawa kende. Kenya kasani wacho ni en entiere kod makosa mar nyiso jomasawa mar mondo mi olut ne Ruto ombulu e yiero mar higa mar 2022. Wacho ni Kenyatta bende kata mano osedhi rutaya, jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende nitiere kod makosa mano mar chwalo Ruto ne jomasawa e higa mar 2013. Kata wacho ni Uhuru sani osedhi rutaya, wacho ni en owuon owuok oko maneno ni makosa mane gitimo en kachiel kod Uhuru neno ni makosa makamano ok otimore kendo e yiero mar higa mar 2027. Waketo wang'wa kapo ni obobedo kotimore kata oyo. Arsel wadhi mana mapiyo piyo. Gazet mar 12 wang'eno odiochieng' manyoro noter chenro mano mar nyota e gwengego mago mag Kisumu kata kaunti ma Kisumu. Kata kamano odiochieng' manyoro bende wang'eni nitiere weche mag siasa mane ochuo chieng' e kinde chenro makamano. Kama jodak e kaunti ma Kisumu koro ne orwako twak ma koro ichan keti e kind ODM kod duond bura mano mar UDA, kama ogai mano mar ODM mano Dr. Oburu Oginga ne osingo ne jalup jatend piny Kenya masani mano Kithure Kindiki ni kinde makoro weche liekore ni duond bura mar ODM geto koma mano mar jalup jatend piny Kenya. Giwacho ni oyo mago gin mana weche maliekore. Wan kaka ODM waonge gombo mora mora kod koma mano mar jalup jatend piny Kenya. Mago gin mana moko kuom siasa mano gore odiochieng' manyoro. An gima neno ODM kaka nyawacho last week, ODM mondo obed at a strong standing higa mar 2032. ODM nyaka make sure ni whatever coalition magi make gibro dhi godo e sirikal mabiro 2027. Koro kata en William Ruto kata en jo United Opposition pact no nyaka make sure nango nikech ODM to sani chama ma both sides temo lombo mondo odhi kori kata mana jo United Opposition kosesa dwaro mana ni ODM obed side nikech gin ka ODM obedo side gi to mano gin en win nyalodia. ODM sani deciding factor ma ng'at mabro win ombulu to nyenge wacho ni gidwaro 50-50 to 50-50 no chal gima Oburu Oginga osewuok nango ni kom ma jalup jatend piny ok en achiel kuom gigo. Koro atemo neno ni 50-50 no idhi poge nango dibed ni CSS, ambassadors, PSS kod gi weche mamoko ema bro miyo gino chopo 50-50 nikech ka UDA osebedo gi president, the obvious choice en nango ODM obed gi jalup jatend piny mane 50-50 mane kanye e chakruok mar 50-50. Otherwise gini aneno ka chakruok gima ng'ato bro short change wadgi unless ODM kao CSS mamoko kata mana sani koro wan gi prime cabinet ma okan sure ka ntiere constitution poko kete constitution mate ni sirikal ma next nyalo gole oko to chalo gima sirikende gi to create positions ma pod gi nyalo create mondo 50-50 no obed balanced. Giweche mago gima wachore ka en nango ni kaka Oburu Odinga nyosi wuok kanyo no chako ma jo Kisumo bende nyo second wachno nyo siro wachno jo Kisumo to nyaka ne sira nikech macha to ODM stronghold nyaka and then nyota be nyoterne gi kata indi penge ok inyal pego to bende aneno ka e kinde twak makamano Oburu Oginga nowacho ni gibiro bedo ka giporo wacha ok ni mar mondo mi wakaw pok mar ng'ata kata kamano obo neno ni ng'ato ka ng'ato yudo pok ne maromre mano miwacho kanyo ni get a fair share, a fair portion of the national cake. Pile ka pili wacho ni idhiang' lach. Ibone kaka ng'ato ka ng'ato ichwalo ne olemo mare. It gazet mar 15 adwa nwati gazet mano mar Daily Nation kod Machinglo makamano bende aneno ka omenyo mana weche mano timore odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu kako raneno ni pach ja goro makamano ne ket kod pach ja ndiko mane it gazet mar 12 gigo mane Oburu Oginga owacho odiochieng' manyoro. Kineno Machinglo makamano adwa ni nyakwara Mugia Joanga bende onene ane achiel kachiel mar mondo mi eka walose. Kineno Machinglo makamano Hansel ondike waneno ka nitiere sura mago mag ji ariyo makoro bet kanyo wanyalo pongo gi wiwa ni to gin jomage takia gimomiyo Machunga bende okete kom kanyo. Machunga na keno nyisango Hansel Machunga ni nus kanyo matene ni Machunga nus konchiel ema siro wachni mane pacha nus machielo cha wang'eni poko yango wach wini aneno ko yange e gazet ka bang romo ma joko Odinga nyorome Joko Oginga nyoromo kata kamano to kae aneno ka chal gima
youth leader manika koma chiel to wan gi fire si fire beni konchiel kon fire si fire chama gimo bete kom news obet nyalenga onyalo luar piny sasaya taneno ka gima oburu wacho kata youth leader wacho gi gima otimo chalo gima ntiere ng'ikruok connection onge chalo gima wacho ni we don't want your seat manya wacho ka ni you are our friend to king'iyo ka to chalo gima odwa gweye oko osegolo tiende odwa gweye oko koro siasa pod dwa tedore mbele ka Kalonzo gini be nyaneno ka osechako tudore makoro waneno ka Kenya osechako shape igani ya igano waketo wang'wa obobedo kwaneno ni to obobedo kotimore yo machalo nade mesa mar poro wach ma ODM kachiel kod UDA bro bedo ka bede 50-50 obobedo yo machalo nade adwa dhi gazet mar The Standard mana mapiyo piyo kaito walor nonro mar gazet wachiw thuolo network mokwongo kinyi makawuono gazet mano mar The Standard asenyisi nyakora mungie jwang no ndike kanyo ni the one term plan mano kutudore kod chenro makweth maketo sirikal tesre kata United Opposition nitiere godo maneno ni jatend piny Kenya masani William Ruto obedo jatend piny kuom thuolo mano mar tam achiel kende oket picha mar jatend piny Kenya mano sedhi rutaya Uhuru Kenyatta picha mano mar ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kachiel kod picha mar ogai mar DCP mano Rigathi Gachagua kakoro nyaka sani nitiere malingling makoro liekore kae ni mane en jatend piny Nigeria mano Olusegun Obasanjo gin bende nitiere kaka koro giporo wach kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kachiel kod jalup jatend piny Kenya mano othich oko Rigathi Gachagua mar mondo mi gilos United Opposition makoro bro bedo ka chung kata keto jatend piny Kenya William Ruto tesre ahinya te yiero mar 2027 Hansel mana kaka kisewachono Kenya kato koro siasa shape osechako kawo shape to gima dhiera ni to jatend piny Nigeria ere kako donje siasa mapacho ka nyalo bedo ni nitiere weche matedore bende mane ema dwa wacho ni aparo ni kumo Olusegun Obasanjo osechopeni magi gin strategies ma jo Kenya ose outgrow jo Uhuru Kenyatta gi Kalonzo kadwa romo gin ok ne gidhao kata mana Gachagua gi Uhuru kadwa romo lweny moro mano timore kindgi ne onge I don't think we need Obasanjo to nyiso gini mondo giriwre koro ma be nyiso ng'ikruok moro kata weakness moro kindgi ni ntiere ka gin giwuon ok gi trust one another ok gi yie kuom one another mano gima ananeno kama on my side ananeno kama mano en ng'ikruok ok en a position of strength nikech koro kata ka wa mention Olusegun Obasanjo ni these people need a mediator mondo biyo okelgi together gin gi pachgi ok ginya biro kamoro achiel to giluongore kanyo ni gin united already giluongo ni gin United Opposition to gin united kara gin united en nying ma manyo mogo kose en nying manade koro mane wacho enenda kaeri to kaka isewachono nitiere romo moro manotimore apani en piny mar Nigeria kochacha mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta gi jalup jatend piny machon Kalonzo Musyoka nodhi e romono tema koro ne gin gi bura moro mane giromo ne gin gi rado moro gi Olusegun Obasanjo to koro wachore ni bang'e ne makoro sani waneno ka United Opposition sani koro wuok ka loso gi duol achiel koro warito mana neno ni gini gibro dhi godo nyaka 2027 nikech kaka wang'eyo ni jogi te dwaro gini Jubilee dwaro gini magigol ker gini magigol jatend piny Wiper ang'e dhi dwaro Rigathi Gachagua dhi dwaro kata mana Martha bende bro dwaro nikech sani koro chal ka gima en the strongest lady political lady mantie Kenya ka koro embe nyaka dware nyaka beri gi party ne cha nyaka beri nitie kaka bro dware koro watemo neno coalitions gi bro bedo nango ng'ama bro bedo gi the strongest kata mana the best national representation nikech constitution be wacho nango nitie percentage ma kura ma nyaka ng'at moyier kaka ker yude county ka county mano gima wiwa kik wilgo ma ok ni county achiel kende kata kamano wach ma kamano nyaka Ramogi Jongo mi peke it gazet mar Ang'wena ka kori wacho ni romo mane Obasanjo Uhuru kachiel kod Kalonzo ne giseyie ni ka Uhuru kachiel kod Gachagua oromo to mano nyalo kiro oko weche maliekore ne ok gin kanyakla kaka kweth maketo sirikal tesri nyalo somo mano e it gazet mar Ang'wen gazet mar The Standard menano nokomenyo weche mopogore opogore kaka payslip mar jogo mayudo osara dwe ka dwe bro bedo ka medo duono kalure kod new NSSF rates
makoro bro bedo ka chako tiyo ayanga. Kopogore kod mano, bende skunde nyaka sani koro nyagore kod puonjo jogo manitiere e grade 10 maonge textbooks kata buge madwarore no koket picha mano mar Charles Ong'ondo mano jatenda KICD kanyo kalo nyaka sani koro iwacho ni nitiere en jumbe adek tok ka grade 10 ne osedonje skunde to kata kamano iwacho ni onge chenro mano mar somo mosechako dhi mbele kata madhi mbele kaluwore kod onge mag textbooks. Wach ni mogik cancel kawatieko. Wach na mogik document public transport. It is high time sirikal developed countries sirikal ka sirikal nigi public transport mare before iwene private sector percentage margi essential services kaka transport nyaka sirikal bede gi mare. Kata ka gikelo trams, kata ka gikelo buses, ne wan gi buses moko mag NYS wakiani ne gidhi kure. Buses go ananeno ni mondo konjo Kenya buses go nego duoki nikech sama koro piny okwamo economy nikech kiwene ng'ata achiel monopoly ni private sector monopolize sector achiel japiny ema end up ni hinyore. Koro ywak ne ni sirikal onene duoko public transport buses mane wan ga godo kinde mokalo. Ayero kama na inya Hanselo yango kum ka thulu mar okinyi makawuono mar bedo koda nonro mar gazet nyakwar moge jong gazet momori e kinde Standard ko Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madindo gi sane bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo katai e twak mokuogo e chenro mar piny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo